ko wuoth mare ayanga e kaunti ma Nairobi. Wacho ni limbe kuonde mopogore opogore kata kana okwacho chako gi kar chung' od bura mare. William Ruto nowacho ni ochako gi kaunti ma Nairobi. Mano juma mochako gi Kamkunji nyoro kawono pod dhi nyime kode. Kendo wacho ni odhi tayo nyaka chenro mag lero Nairobi River. Mano kama walose nyaka sani. Paro mari Nashon Odongo leo chopo mara Sifuna. Deponi ogana moko kanene ka ng'ama nigi paro mopogore opogore. Wacho kanyo ni kane somo body language mare. Okada wacho ni body language expert mar Manchester United noriembi. Kata kamano kirange gi wang' mar siasa kama gintiere gibedo gi thuolo machal nade mano mar neno ni adieri ng'ama omako kaunti ma Nairobi kae ka diponi Raila Odinga onge e lemo machalo kamano nyalo bedo ni jakom mar party e kaunti ma Nairobi ma en Aladwa to jalop mare bende nitie kata bang' nitie secretary general mar party mangima ma en senator ma Nairobi leo mare noko nyalo kelo paro kata ne duon bura mano mar ODM. Mana ka kwacho Cleophas anya paro jatend piny mar Kenya nowacho ni obiro chako gi mare mabe paro ni no kata chiel kuom gik ma one of the reasons magolo ni nyalo bed ni samoro maybe ok attend o ka keto wach mar ni engagements. Definitely ka jatend piny mar Kenya biro to a week Friday kuponi ngama you play a very big role in signing a deal ma combine at least a big political parties in Kenya to you being senator mar that particular region. That MP mar Kenya ema the biro can grace that idea. Definitely, when you had very serious engagements, you'll try to squeeze time on my team mangoa. Be join this team or at least gimageti more team reo the bele. But Kristo manaka amedokoni, there's a lot of discomfort, disunity, a party mar ODM. Ma kideno kata going forward, there is highly unlikely ni there could be a fallout. And fallout ni dikelo a bit of division. Mija neno ka nti joma nyalo bed ni ginyalo endelea ni gin gisebedo gi party for long ma ok nyawe party. To nti joma be nyalo wacho ni one koro we are tired with the party. But kuna nti a chance momiyo a good number they wacho ni one koro party ni we may not be part of it. I read a lot of images on Sifuna, especially Sifuna. I'll be specific kode. Nikikino kata earlier before in scenarios mangeny eringa makaro pono uwoyo against the party position. Though ni wacheni ndio ni yes jatend pi mar jatend quiz mar Azimio kata jatend ODM poko wacho stand ni kada ka give support government or not, but kineno kata ka uwoyo okay that friendly to the ruling government. Mogik okinyal rule out possibility mar ni king yo team mar ODM ntire a good number bende man are ready anytime or at least they do what it takes to make bed part of the party. But in maybe part of winjok mane Raila bedo godo gi Ruto. But think more ni hostility Cleophas. Ne kengeni magi joma the way they say Clef Sifuna watch more ni winjo ground. Winjo ground mare mean you do go down there loso gi jopiny winjo gima jopiny wacho. Current possibility more maybe not partly maybe ground will be very hostile to them. Maybe ginyalo they could feel a bit of hostility. Ginyalo boogie out even from the party, from the president ma nyalo keto which could makata maybe image mane jikanga goro ni ani we thought ni achiel kuom jomane winjo ground mane tiyo kodwa tereka inyalo wuok no me dichak sirle gi sirikal ma nyanyasawa. Koro maybe not fail ni maybe sirikal obedo very unpopular makata gi ground ginyalo bedo bur inyal remgi mama pena giomiyo maybe jomana organization manyoro they tried and I'm sure negative a lot of mobilization on the ground on at least obedo a bit receptive to them. Yeah. Koso ni mano e chal mar wach nitie jogo